Ramogi erokamano kuom yiero Ramogi TV e odhiambo machielo mar Jumapil dwenda 11 dwe mar 2024 ma twak mar ratil machakore sani bang' yudo weche manyien adimba kod Lydia Okeyo mokelni e dakika ma okalo chien gikine ni yiena mondo arwaka wan ka koda Omulo Junior kaachiel koda Meshako Dede gidwani mondo wagoye mbaka e weche motenore koda dongruok mar piny ng'eni piny medo chwakore liet ji chako ng'iyo siasa ma 2027 to bedo mana momiyo iwacho ni lokruoge moko nyaka tim mondo yiero manyien ka oponi dhi biro to bed mano ma jokenya oyie godo kendo kelo duoko ma ng'ato ok wach ni yawa nitie kaka nodwaga aja matin kata jok mane tayo yiero ni noyiengore nyakonchiel machiegni uro e ratil ma kawuono kana ang'iyo weche mag mbui to nawinjo ka owacho ni kawuono en amen ma ratil nyaka lwar piny e lo machiegni ahinya Meshako. Erokamano Bati. Yes. Wamor twak gi jopiny e ratil kawuono. Ang'e ni ratil nigi ji mang'eny marange kowuotho e gweng' kucho to ng'eny ji wacho ni ratil ber. Sae mang'adogi. Erokamano. Sae matin. An gini be gimitne mulo machiegni. Erokamano George Bati. Ing'e ni Meshako onego bed ni atere do nikech koro ochako wuoyo marach. No, an ng'ama human being ere kaka ng'ato nyalo lawo koda dhoge. Nowacho ni lawo koda dhoge. Koro. Okay. Ayo ko ba wache e social media kanyo lakini ang'i. Machiegni. Ncho dwaro rematch koro en ng'e ni magi gik mowacho ka very important. Yes. Nikech magi makonyo jopiny kendo gima wang'iyo kaka sirikal ringo gik matimore. Ing'e ber Meshako ni gitiyo matek. Gitiyo matek e weche siasa, gitiyo matek. Aneno ka giluor gitimo registration mag members parties oyienegi gin kia kure giringo kure giyiero ji. Lakini gichako chon ahinya, gichake chon. No. Gichake chon ma onego giwe Ruto tiye matin. Jatend piny William Ruto manowacho ni koponi ok ujipanga to kata mana yiero moko mabiro mbele go dipo ka wachako gaju agaja. Ang'o mamiyo koro liet mane mamako sirikal koponi kweth ma keto sirikal tesre gitiyo matek to gionge strategy. Kech tiyo matek mar manyo ji mang'eny muroko gudu mago DM ji ng'eny gimenyo. Lakini ng'eni nitie strategy, nitie kuonde moko ma owayo gie. Nikech kancha wadhi e nadko, ncha gin magigolo giwacho ni jopiny nyaka wuog oko nitie ne gin gi demands. Giwacho ni mokwongo nyaka yaw IBC server, giwacho mar ariyo Ruto nyaka wuog e telo, giwacho cost of living, gik mane giwacho te otere nadko ni gidhi gimadho chai gi mandas. Gimetho meno kako Meshako chalo. To bang' ka gisemadho chai gi mandas, wigi oduogo wil ni nadko report kosetieki giduogi giwinjore gin ni jogi moro otamore report no jomoko winjore lakini wancha osego kwan mwang'iyo ni nitie ndalo modong' mabro kelo gimiluongo ni constitutional crisis nikech ing'eyo king'iyo wach mag IBC onego bed ni timo boundary delimitation review mar names gik matimore to article 89 to wacho maber ni omigi thuolo mok tinne igni aboro kata mok ng'eny ne igni 12 to chakre nyaka ncho kel katiba manyien wadong' gi dwe achiel kende gino delimitation okoko time dwe mabiro ni dwe mar adek mano nyiso ni koro wan gi crisis mano miyo do nodiro oko ni wach mar nadko en iluongo ni gentleman agreement no political agreement ma ok nyal form gimiluongo ni legal basis kata constitutional process manyalo miyo IBC bedo in place. Mano miyo wach ni koro panel mancho yiercha mancho Meshako ne dwani mondo wamed obed owuoge ji abiriyo obed ji 9 cha. Nosemigi thuolo mar yiero commissioners ma according to law onego bed ni gidhi mane gisedhi romo gi speaker ma speaker onego bed ni miyo gi resources gima timo ni gidhi timo process due process mar yiero commissioners ma in fact jomobedo shortlisted gibiro golo maber gi publish koro gin ka giwinjore wach nadko magitere parliament gin pod gimanyo ji to koni wadiyo gie ere kaka strategy ne dhi konyo gi mbele gin ananyiso gi by the way ndalo cha nanyiso gi strategy tamo gi ka gigodho giwacho ni wuo marach Ruto bede telo sani koro gin giringo ku
mo komachielo ni giwere go koro atemo mana konyo gi an ngene ga onego gimiya gimo matin mar advice nikech akonyo gi strategy. All right, ere gima rach kopo ni puodho report mar NADCO ahinya kotende kod lokruok ma idwaro mondo tim e IEBC eka mondo puodhe mondo bed ni osire kata lokruok ni osir kod chik nikech ng'e NADCO report ok en chik kose kale od bura nyiso ni koro okalo e process mar joma loso chike mondo koro okete ni obed osire gi pend chik mowuok e od bura. Ere gima rach kanyo ang'o momiyo kasruok nyaka bedie e omulo? Onge kasruok, wan gi gimiluongo ni nwaketo cards wa e mesa ma Kimani Chungwa kane giriwore kom gi Kalonzo Musyoka ne gitieko NADCO report maber. Mwamiyo jo Azimio wan waseyie ma Ruto owacho ni report no yierego korgi kocha niwinjo ni jakom pok osomo report, jowan pok wasomo report, ogidwa winjore report no din chose kale parliament ka jood bura pok odhi recess, pok odhi holiday. Lakini koro gin garaka nikech ng'eni koro sani sa orumo. To mane mimiyo ne doho no high court no wacho ni report mar NADCO onge gimoro gi legal basis kata constitutional basis. Koro ka panel chose mi wach ni gidhi loso gicha gidhi keto commissioners gene mane koro gene kini dikelo gimiluongo ni political crisis, but a law a sharia nyiso ni joka nyalo dhi mbele mar manyo commissioner, lakini a political process nikech nitie winjruok between jakom gi Ruto mondo okel kwe ni jogi okoyier gi Jokenya Kwanza kende kaka ni perception itemo kelcha to onego bed ni gikalo NADCO report mane mo onego bed ni bed agenda gi mokwongo ok agenda mar manyo ji ground ni ODM sani agenda ni onego bed ni gitiekre gi IEBC maka oseyudo commissioners maber ntie George ntie joma sani poko timo by election monego bed ni gin gi right mar bedo gi representative mar gi wards gi constituency mano IEBC okotimo. IEBC kochakore August nyaka giwe tich onge gik manyalo timore e IEBC. Yes. Ma is a serious strategy maka jo ODM gi jo meshagi no kukete pachgi then gin giringa gimanyo yo magimanyo wan mbele kuchu wadhi yaw daw. All right, machiegni George omulo ng'eni wawuoge jopiny nyis jopiny adieri. Namba 1 adieri mane wach ni en ni wadhi bedo gi constitutional crisis kaka Kenya nikech kogik dwe mar 3 to wanyono higni 12 ma constitution wacho ni ok onego kal kapok IEBC otimo boundary delimitation. Mano ayie. To gima ok iwache wachno ng'amo keto wa e crisis ni ok en wan une muketo Kenya crisis ni ka udhi riembo IEBC commissioners nikech ne gitamore wach mar Chebukati gi commissioners 3 donge une muriembo gi momigi options 2 ni either gi resign kata itimruok nade kata igolo gi through the process moketi e chik mondo timruok nade ogolgigo. Donge waneno ka masit gini otamore modhi through the process donge end up mugologi seche manugologi no ne ukia ni delimitation ni dhi tim kapok ochopo dwe mar 3 donge ne ung'e ni wadhi donje crisis ni nikech ng'eyo to ne ung'e ni ka IEBC commissioners owuok te to Kenya nyaka chope crisis ni nikech process mar yiero IEBC nyaka kaw time ok en gima ng'ato nyalo nindo to chiew gokinyi to wacho ni in kawuono un IEBC commissioners. So namba 1 wayiere ni yes wadhi donje crisis to nyaka wang'i chien wang'e ni ng'amo keto wa e crisis ni en Kenya Kwanza gitende nikech commissioners 4 ka notamore duoko mar yiero mano dhi opuodh gi doho mamalo. Mano namba 1. Namba 2 onge party mora motam ni kik tim recruitment. Sani koro bedo ka inyiso jopiny ni wan kar mondo wadhi e wach NADCO to waringo koni gi koni kwa recruit ji e party. UDA manyo poko recruit ji e party. Amwa manyo gitimo kata wendo gi ni Homa Bay gi ni chien kacha maka sama nyo wadonje recruitment to gibiro ka kendo wabedo gi moko ka wacho ni wan wakopo gi gine manyo gitimo recruitment wan koro waneno ni dhano donje UDA ahinya kor kwatimre nade kokwa bire sani kor biro ka kendo chaki lokori ni wawe mano ni kar joma nyocha recruit mano donje UDA ka to mage. So recruitment en obro dhi nyime nikech oyiene party timo recruitment kamano nyaka chop chieng' cha. But wach maduong' mar NADCO nodhi discuss gini nikech sama ne uchako process cha kumbuka ni parliament onego chiw ji 2 e ji 2 go ne ochiw
ma mowuok korgi to nyaka korwa ne gichiwonwa ng'atgi magine ma gidwaro ma joma ne wadwaro ok odhi ema jaduong' Raila Amolo Odinga wacho ni gini nyaka wawinjre nikech election mondo odhi maber nyaka jopiny ng'e ni tim mopuodhi madwa timo yiero ni en tim mar jo Kenya kendo ok en tim moyiengore konchiel nikech kopo ni dhi yomba to ok onenore ni jogi gin joma neutral tipi wachni ni keto jogi mondo itimri nade odhi okwal ni yiero kata odhi okwal ni ombulu wambe wakonya mondo kopo ni un gi gadieri gi chir ni udhi yombo to udhi uyombi yombo manenore ni rifari ne ok en kor ng'ato rifari ne independent mane momiyo wawacho ni mar nad kocha emonego bed important mondo ji te obedi maka koro wagike yiero to wawacho ni rifari ne en independent ne ok en kor joma. All right. George Bati, ingen tigik moka, ingen ni berne mesak. Nigi ero yuago, ging'iyo history. Ingen ni ka gimoro se tamogi, to gidok chien. Ni ng'ama no kosa. Ingen ni golo masiti gini macho is a constitutional process. Ng'ato no di e court, otero petition, ng'ato setero petition, mo question integrity mar commissioner. Ntie process meluwo kaka igolo commission office kech mag independent commissions ogoli office ni president ka uno dwar yambo gi oko tij president en ni koro en tije o form iluongo ni quasi judicial quasi judicial en anotiyo kaka president kech ka japiny osewuok mosetero case mowacho ni o question integrity mar ng'ato tij president ni en koro konyo gi mondo case no dhi mbele sama case no dhi mbele gin chaki timang'o dakin chaki tero manda dakin chaki konyo masit dakin chaki konyo terera kose tamogi koro duogo ka gi story mar mag gwandruok e ot ni ng'ane manotimo mano koro walogi mar ariyo wachne jopiny ni jogi noyud gi makosa karo wacha dier ni kane gitimo recruitment of course constitution yiene party ka party nyalo wuok matimo recruitment kaka gidwaro kare nyiso ni buok moro nchose odhi ogogi ikibaji nikech ginano ka UDA gi Kenya Kwanza osedhi ground mosemako ground e Nyanza Mombasa kure koro gende buok no gi achiedh nade emiyo koro giwuok gibe gi recruit ji mano koro mano mesake mo konfam omuro makoro lelo anatemo konyogi ni giwe ywaruok wan ncha waketo wayie ni Ruto wach maber ni en oyie ni ji obed piny ma Kalonzo bedo chairman weri gi wach ni kian ncho wakaw ng'ato waketo saidwa Kalonzo ncha chairman Ochungwa chairman magi bedo piny questions weri gi siasa koni kata kocha ji obedo piny ma ji wuoyo Bomas of Kenya ma ji otiekore report wuok osome maber Ruto wacho ni ana yie gi report no udhi kako dware Kimani Chungwa kaka leader of majority wacho ni ana oyie kalo gine parliament lakini korgi kocha ang'o manotimore gitamore somo report to kano som report no jakomo wacho no dhi golo pache to kapok ogolo pache Martha Karua wacho ni report no ko support ok winjrego jomoko go ok winjrego koro gin magise gwandore ka koro time dwarumo koka gifwenyo ni kare report onego benitere parliament sani nikech koro court osewito wacha mowacho ni koro wamiyo panel cha koro dhi nyime gi wach mag recruit mar IBC koro gima konyogi gibed joma steady fast joma aerial gi di malo. All right, court ne wuoyo kokalo ang'o court make reference kata gigolo bura ging'ado bura ne kokalo ang'o kokalo report mar nad kokos kokalo report mar ni kaka gima chik mane ochugo commission mokalo cha ne tiyo nikech ka wang'iyo malong'o taparo ni court ng'iyo report mar nad nikech gimbe giwacho ni ji mano yie onyisi ni mondo koro dhi nyime gi walo jokanyo manyien mabende apane gin ji ochiko mondo koro nyalo chako tiyo penjo ma samoro jo Azimio penjo omulo mo nyalo duoko kani ang'o momiyo kaswo kodwa bedo gi thuolo ni to od bura yawo juma manyien mondo ne ginyalo kawo gini mondo gidhi godo kaluwore kod dwaro mar chik mondo bed gima isiro kod chik mowuok e od bura. Ingeyo the question ok en ma ni nadko report ningene kane wach gimo political negotiation wach moro mar dialogue njo biro cha njo chung panel cha nikech mano demand mano oket gi jo Azimio Kenya Kwanza ni kopo ni wadhi wuoyo no wadaloso IBC nyaka koro chungo panel cha nikech wadogole team maji abiriyo mondo wabed gi process ma ok ni wabro ywak kata joka bro ywak mar loso ji ochiko koro ka wasemiyo gi thuolo nikech koro nadko cha poko bedo poko tere od bura mondo koro yale mondo pake mondo kale kaka dware mondo bed gimenyalo bedo implemented to nikech jogo se leo
ng'ato ncho dhi otimo gimiluongo ni constitutional interpretation mane miyo high court owacho niya ni wan kaka wang'eye NADCO report oken onge legal basis mache gima joka ne temo wuoyo lakini koro omiyo joka thuolo panel che thuolo mondo dhi mbele joka se dhi mbele anakia next week samoro gi omulo the truth manyaka wanyis jopiny ni Kenya Kwanza ketowa a situation marach as a country. Number chiel ginge gima gitimo ok ni gigi timore atima kendgi in politics onge gima timore by itself nyaka bed ni nitiere ng'ato behind gima timore gima jogi timo madwa wacho ka namba chiel ne gigolo commissioners ka ging'eyo ni wadhi chopo ka gisewinjo ni jopiny owuok oko kata Raila Amolo Odinga luongo jopiny ma jopiny ochako ng'anyo gikawo route machielo ka giyie ni mondo ji odhi e mesa odhi otimre nade owuo achiel kuom weche madongo mane ji dhi wuoye en wach mar loso IEBC manyien duol mabiro chung' ne yiero to ka gino dhi nyime giyiere modhi ochung commission odhi ochung duol mane dwa yiero IEBC manyien ka mondo wach ni negotiation ni orume mesa tere parliament kaeto odhi oyud process cha gino dhi nyime ka giseng'e ni gini ji osewinjore dhi e parliament to gioro ng'atgi dok e court mondo dhi owach ni legal basis onge which is true legal basis onge to nikech jogi nong'eyo ni legal basis onge ema nomiyo chungu macha mondo kwongo ter ma e parliament oyud legal basis eka gini odhi nyime so gigi gin gik ma Kenya Kwanza rundore ni ka ging'eyo gima gitemo timo en niya gidwa ni mondo gini orundre kama kaeto bio chop apex mar crisis ma koro iwacho niya with this crisis onge gima dang timre koro nyaka gidhi adhiya kama nikech gin jok ma ok ohero rito chik koro gibiro dhi to gitime tok chik kaka gisetimo gik mang'eny tok chik nyaka housing levy gi gik magitimo gite gidwa ni wachope crisis no apex malo mondo kotimo to en gi justification niya wan gi crisis maduong' maonge kaka dang wariti the process nyaka chop kuma legal basis yudore nyaka koro nwatimatima ma nikech crisis duong' so waseng'eyo kendo waseneno emomiyo kata kawuono Honorable Kalonzo Gini nowacho ka gin Meru ni parliament onego oyaw to ka parliament oyaw gikwang gi wach mar NADCO moting'o wach mar duol mabro tero wa yiero to kora penji George Bati an ng'eni gima ng'eni constitution is supreme constitution di Kenya ka loka tiba onge ng'ama is above the law to dogo maduong' ma high court ube no look high court no ose rule on this matter moje ni koro panels ko endelea mondo giket commissioner ang'o mono uluoro the law but kora penjo question what if ka parliament oyaw nikech mbunge ka mbunge nigi right mar support NADCO kata tamore what if ka gi vote ka ogiyudo numbers madwarore mondo gi vote this NADCO ang'o gin strategy gin mane ing'eni wan tijwa ok ni koro wan wada konyo gi mondo gibed president wakonyo gi IEBC competition emomiyo mbele kucho no ginyal ng'iyo mbele kacha ma ging'eni IEBC ka be wadi yudo kaka odo ngene ogine mane me ana yuakne ayuakno ngene jo machalo mashagi no seneno gikonyo jok okikira jo piny ni jo meri go round pile gi siasa maonge kon gingeni ya what are the basis and strategic ways mar yudo telo to mane mo gidwa ineno George well let me come in kama wapogore go mulo gini mogik en kama winjo chopeno gin gimoro amora ging'iyo e perspective mar yudo telo ok ging'i kaka Kenya ngima as a country nyalo dongo magike kiwango moro ma ji temor kawacho ni wan jo Kenya kata bed ni ng'at mana support ok oyudo iloch but wamor ni wan jo Kenya kaka pinje moko are very proud being an American in very proud makata ng'ati ok obede telo mane gima wan watemo timo mondo Kenya obede kiwango ma ji temor kendo ka wadhi e yiero to wawacho ni yiero no timore maber ng'atwa ne orem to kwa wuoge yiero ni no mawa gin mano ok gitim iwinjo gimomulo ling iwinjo gimomulo keto wago ka mbaka momulo keto wago ka we atieki mbaka miketo wago ka en ni wamany kaka wadwa kwelo nikech wamany kaka wadwa gimote omulo temo nyisowa nopuonjowa mondo wang'i mbele wamany yore rode mitonygo wamany kaka ikwelo ni mane puonj momu ok wakaw puonj abila no omulo
tulo wan wamanyo Kenya ma ji te oherore to koyombi tiye koyomba taye nikech referee in the right of reply just give him time an gi right of reply onge kumwacho ni gikwele adamiyo Meshak history kech Meshak kapa ni wiye wil en ong'eyo siasa makawuono 2017 Chief Maraga Emeritus oigolo case in fact a case mokwongo e Africa te mowacho ni owito oko wach election mowacho ni ji odwoko election kaluwore gi case manotere e Beledo dong wamiyo jogi pap mondo ji odog election Meshak noduogo advice jogo nang'o no, there was a question no gitamore dhi no gitimo election ing'eyo gima wawacho kani e gima duong' mowinjo bed ni wawuoye mondo jopiny ong'e adieri mondo waket perspective mar siasa kata mana jotelo mang'iyo sani wach ni adieri jogi wacho ni magi makotim to nyalo konyo. There was a question of integrity mar IBC then and accountability ema nomiyo ndalo kane gin jo NASA ne giwacho ni wan koro kwadhi yiero nikech pod wa question integrity mag jok madhi tayo yiero ni omulo mane gima ne wacho and it is the same integrity midwa ni mondo los sani idwa ni mondo rie mondo IBC obed majin duto integrity mi wacho no e problem nikech nyo wadhi e yiero gi commissioners abiriyo tang'wen wacho ni ok giyie gi duoko ma ang'wen no ema ana yie gimi wacho wach mar electoral injustice integrity accountability name gite osetim nyaka report mar electoral injustices kane wachak gi wache Kivitu the late ne ntie election process machane watuo Meshak nowacho ni election ginorach wadwa kawe mwa wavunje mwa kawe mwa nyona piny wakelo commission manyien mar Isaac Hassan iluongo ni IEC wakele otime yiero Meshak nowacho ni mano gima rach onge integrity election process waduogo wite waduogo mbele kae watimo odogo election kendo mamara godiro election ni gichako wacho ni process no rach sani ka wadwaro process maber ang'o mowinjo bed ni timore ka wadwaro process maber Meshak gini ncha wasemiyo thuolo mar implement NADCO report one shida ok en marwa get one cha oseyie ni NADCO report no nyalo bedo implemented nikech mane political process mabro miyo ji gimigi transparency magedo kech ka gidwaro transparency ncha gikelo gimoluongo ni IPPG manjo na political parties obede yiero mar panel matero madhi yiero IBC commissioner lakini ka gin pod giyware NADCO report po giwinjore magi wacho ni koro gi support NADCO report ere kaka wan koro wada konyogi onge basis koro kaka high court no se wacho chama joko commissioners mano nyiso ni koro gin magi dhi ywa mano kwa dhi ywa ne George omulo wuondo jopiny the truth is NADCO report no wuok Raila Odinga pok owacho no pingo NADCO report to Raila jatend Azimio ngima kata gin korgi nitie jok ma ok oyie gi NADCO report but nikech William Ruto oyie gi NADCO report it is okay NADCO report ne ok en wan Martha Karua nigi ratiro mare mar bedo niya nitiere fuond NADCO report ma ok otimore nade ma ok oyiego mana kaka jo Kenya Kwanza bende nitie jok ma nitiere part of this report ma ok giyiego but nikech jatelo cha oyiego it is counted okay jakom nowacho no biro somo report kendo biro wuoye wach report no to jakom ok mane en kifungu mar tero report no mbele kata duoko chien parliament is ma parliament idhi yaw week manyien parliament dhi discuss that report ka parliament osekalo report no onge wach kata ng'ama chielo tamore report no oko ka to parliament e institution momi thuolo we aduoko mulo chien kama wacho no wasesongo as a country kendo wagone Nyasaye kamano keto nwa Raila Odinga e siasa ma Kenya namba 1 2013 watero wach mar yiero court to nikech technical issues yiero no ne oko ndo no konono matut weche yiero no nikech nitie gik moko mane gi file ka sa oserumo omiyo no kire oko mano ne ok nyis ni yiero no ne ler ne ok nyis ni jok manotimo yiero no notimo gima kare nyiso mana ni technical issues manowuoke omiyo ne ok jopiny owinjo tiend gima ne rach yiero no kata gima ne ber yiero no Come 2017, Raila Odinga was vindicated. Nikech nodok e doho achiel no ka sa oko ng'ade.
donge doho no nogo gino piny mowacho ni yiero ni nokotimore maber. Nyiso ni gik ma Raila Odinga wacho gi gin adieri. 2017 kwa wuoke wabire 2022 kanyo wadhiye to owach ni gik mang'eny manyo umoke kata un gin gik ma kot nowacho ni mondo losi e yiero ma 2017 ma Maraga gi tim ne nowacho ni kagi nyaka IBC timre nade nyaka losi. Donge nwasudo as a country ma sama koro nyo utetea ne yiero uwacho ni kot nowacho kama 2017 ne watimo kare gini koro wayombo. Kapod wachak wanyiso uni ne nitiere gimarach. Yie uru kodwa nikech wase prove chien kata ni gimoro ka wafwenyo ni rach. Koro kata muneno wadhieni. Ka wawacho nuni gimoro rach nikech omulo kami beteni. Kawuono ka judges mane Supreme Court ka gin ji 7. Ka dine doho ni ter wach ni e doho to 4 kuomgi bati. Ne dhi wach ni Ruto ne okoyombo. Dine wabedo gi Ruto as president? No. Tang'o momiyo ka wan gi IBC ji 7 to 4 tamore report ni to pod wa end up gi William Ruto as the president. Nyiso ni gimoro rach omulo. Oyieru gi minority, oyieru gi ji 3 to ji 4 kwer. Kata mana parliament George igo e kura to jatelo mar parliament wacho ni may as many as of the opinion say aye. To ka the ayes ng'eny to ayes ema kawe. To marwa ma Kenya ka ma the ayes tin to the nays ng'eny to the ayes ema kawe. Wapuonjre penja uru question ni idwoko mano. Me mesaka pio mo. Idwoko mano. Ng'eyo. Idwoko mano. Ineno. En adier ambe adwaro pi. En adier niya. Ni sami gombolo to joma ng'eny ema ka oloch. En adier koso miriambo. Mano gimiluongo ni pedestrian argument. No. Pedestrian. Ing'eyo wach mar IBC onge gimoro ni concurrence kata gimoro ni consensus. Constitution en gimoya ogola yanga ni ng'ama golo report mar president and chairman of IBC. Not unless ni change your laws mag IBC. Opogore gi court idhi gi gimolo ni concurrence kata iluwo numbers kaka dwarore. Opogore gi IBC. Omulo wuondo wa George. Mano is a legal question mancha gitere e doho. Mancha gitero doho moyal monyisi gi ni ng'at mane man gusigo egoke mar yango ni ng'ane en president ng'ane ker ng'ane oken ker gima chikwacho jakom mar IBC gima chikwacho mulo we wuondo jopiny ibro duoko yes. Koro kik wuond jopiny nitie gima oluongo ni consensus e IBC onge nikech dikoro nitie consensus dikoro jigore kabisa mane miyo ng'at mabedo chairman mar IBC nitie qualification mar pogore gi ng'ama bedo commissioners. King'iyo mos be ineno ka nitiere kamoro maboth nobetie chikno mar chiwo thuolo ni ng'at achiel kende manyalo ng'ado maonge gi winjruok. Me paro ni king'iye kaka ja Kenya ma ok ing'iye kaka ng'ama nitie sirikal kata ng'ama siro sirikal makro in ja Kenya inoko ka chande idhi ombulu to gima kama otimore ineno ka chik marwa nodwa bedo gi bothe momiyo samoro kanad ko biro gi report manyalo miyo teg kuondgi tinyalo wach ni ma en gima winjo bed ni wariwo lwedo kaka oganda chik nobedo both nobedo kendo both pod nyalo bedo koponi ji oninde klas. Ing'eni ndalo cha ker Uhuru Kenyatta mane ni e telo tiyudo kaka process mano yiergo cherera 4 gin time mano ket gigo kaka commissioners noko luwo due process kaka dwaro. Koro ing'eni nodhi oketo ni nitie joka to gi joka jogi. To kwa luwo constitution kaka dwaro ni waketo IBC commissioners mwabedo gi gimiluongo ni seamless obesha gin wamiyo time giketo jogi dikoro process ncha gisetimo chon gin mancha pod giyware na report. Koro mane menyiso ni sani gin makoro gin garaka nikech sani gifwenyo ni high court nosegolo ruling. Koro ing'eni nyaka gere nikech kwa luwo sheria to nyiso ni panel mane high court omiyo powers cha di yiero mbele koro gin mono go gibed gi panel mar yiero commissioners lakini wanoonge haraka watch panel miwinje dhieno wabiro bire poda wane pend chik mani kelo cha pend chik no owacho ni ng'at malando en chairman mar IBC lando lakini loso gimidhi landi to commissioners nyaka bede nikech George the logical question en niya ang'o ma commissioners go timo ka gin gigi te gionge kaka iloso
gini te nyaka gimidhi landi gionge. Ere kaka gin commissioners gitimango? What is their other role? Onge. So loso gimidhi landi commissioners gi nyaka losi mayiere. To kose losi magiyiere, to ng'ama chiko yiene lando en mana ng'at achiel ma en IEBC chair. To ma wan go kawuono en gima ne IEBC chair oloso kende gin gi Majan Hussein kendo mano no okete mbele gi commissioners ariyo. Inyisa ni sawa uchigni rum man gi penja achiel ma pani oda winjore godo. Uparo ni individualism kata bedo ng'ato gima ng'ato dwaro, gimidwaro gima Meshak dwaro. Nyalo rocho chenro mag bedo gi duoko mar yiero maratiro e Kenya kaka osetimore kinde mokalo. Diponi nitiere kaka ing'wano gima winjo bed ni jopiny yudo kaka ratiro margi gi moko kuom jotelo manitie. Nikech king'iyo sani ibiro winjo ka iluongo nying moko kuom jotelo ni ok obi yiene mondo jatelo ni mondo ng'wan. IEBC ok en mar jatelo ni, IEBC ok en mar jatend piny, IEBC ok en mar jatend Azimio, IEBC ok en mar do gik machalo kamago. Ang'o miluongo ji gi jogi? Diponi nitiere ka dwaro mar ng'ato osebedo ka thiro demokrasia ahinya mar duoko mar yiero e piny Kenya. Dwaro mar ker moramora mobede kom e sechego osebedo ka thiro demokrasia ma Kenya. George, iwinjo ka sama ne wadhi e yiero ma 2017, Uhuru Kenyatta ne ker mar Kenya kata ne jatend piny Kenya e sechego. Kane oluong Chebukati, ni neno kobet gi Chebukati less than 2 minutes, to gimopenjo Chebukati, dong wasemi pesa kia ng'ato wuok oae ko gi power. To sechego en achiel kuom jotugo ma Chebukati dhi bedo referee gini. Gini intimidate joma chung ne yiero ma Kenya ka, especially yiero mar president. Sani wadhi timo gimiluongo ni reconstitution of IEBC. Ker masani obedo William Ruto dwani mondo obed gi teko mang'eny kuom yiero jogi. To en odhi bedo achiel kuom jotugo ma referee ni dhi ng'iyo. An gima ng'eyo ni mago paro kendo maga winjo nikech chik oketo commissioners makiluongo ni independent commissions gin gi powers margi magi giyude katiba. Mana kaka judiciary independent to pod president ka oluongo state house timogo gimodwaro. Lakini gimonya king'e politics en gimiluongo ni en competition. En tie government ndi opposition. To mano miyo politicians nyaka bed gi strategist, nyaka gibed gi joma konyo gi weche mag paro ka gigo kwan ka gigo nikech ma chest gi strategies. Koro ka pesa gi nwalo ka walo ni. To strategy makoni ber. Abenji. Omulo wacho independent institutions ma parliament osani soyo fuku judiciary. Bedo president en tije ni en otimo gibelo ni constitutional duty. Owacho ni ka commissioners idwa yiere en tije ni keto panel matimore, to panel ka ogiwinjore to constitution ema kete to mage ma joma yiero IEBC to ka gik moko ringo. Omulo judiciary masani independent. Ben independent. Donge jatendu wacho kata ni en gigo koro of course an independent. Independent luongo nyaka jatendu. Let me tell you. Independent. Weche mag pend chik oketo gimiluongo ni independence of 3 arms of government. But okonyiso ni ok inyal tiyo kanyakla. Gini biluongo ni interdependence. Mano nyiso ni pod ginyalo winjore, ginyalo wuoyo, ging'e ka ginyalo timo tich. Sani koro George nyoro koso kawuono manyo gin mwalo kucho. Cherar gi ni sani wacho ni gidhi majogo budget. Nyocho tem ugi gi budget to nye gigolo Wakatamo Meshak gino romo gi Martha Koome, wakatamo giromo gi speaker, wakatamo romo gi president. Kaki dwa romo gi romo gi ng'ado bura moro agene sirikal. Koro sani uloko nudhi magi pesa. Maana kaka ratil en erokamano nyakum kete ratil e thuolo ni obedo mochwakore kamano. En twak ma samoro bende iwinjo ka mulo moko kuom oganda manitiere telo mar pinyni. Kendo samoro kata koliek nyingi tilieku nyingi nikech gin kod duol maduong' ahinya kod jopiny mabende winjo duongi kendo luwo paro magen godo. Omiyo e thuolo ni nyako Ramogi wenda obedo Meshak Odede kachiel kod Mulo Junior twak manimba ahinya ka otimore maber kendo Nyasaye omiyowa thuolo machielo Jumapil manyien anabedo kodi kendo e ratil machielo. Erokamano kuom kete ka kendo erokamano kuom yiero Ramogi TV kinde duto. Elo jomosiro weche mag ratil chakre weche manyien nyaka twak poch gi pak. Oriti masani nyinga en George Bati.